Opakuru jikora mogiro kamana nya kukitera mogi TV kaneno kanya sai yeno choko chope chenro mar saa 3 miluno imore bangi obro gomba ke buch jopiny gi wendo modhial mabro bire studio ka Sheila Olang jalonye weche mag uchumi to gi Kevin Osido jalonye weche mag telo gimomiyo jaga budget osebedo ka go milome ni nitire kaka jo counties ok tii gi pesa monego beni gitiyo go mar dongruok. Shida ni kanye maembaka modhe goyo gi jolony mabro bire studio ka wanitire ka gi Belinda Phillips Yarge Makala kaka jaloko marwan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa nagi weche manyien mawango. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart. Lipod jobero yango ni jaod bura machon Cyrus Jirongo nowito ngimane kaluwore kod hinyruok mane oyude masira mar apaya. Mukipanga chama ya ODM ikuwe imara, mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara. Ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo jotend ODM mondo ne ni duond bura no bedo motegno motelo ne yiero mabiro. From Friday this week, the 20th of December, learners will be able to know which schools they have been placed. Jopuonjre manotimo penj mar KJSEA giko juma ni dhi ng'eyo sikunde mag dhie ne senior secondary. Ero kamano, lipod mar biro oyango ni jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo nowito ngimane kaluwore kod adhonde manoyude dende kinde manoyudo masira mar apaya. Bero nyiso ni Cyrus Jirongo noyudo hinyruok kuonde mopogore dende. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Ndalo ang'wen bang' tho mar jaod bura machon malugari Cyrus Jirongo e masira mar apaya, ringre mare otimne bero e kar kano ringre mali bore Nairobi. Chenro ma otele kod jotim bero adek kod obila mag okwach kich manono tho mare. Bang' seche mohewo ang'wen kanyola kod osiepe rito duoko, jotim bero ka otelnegi kod jatim bero mar sirikal Laktar Johansen Oduor oyango ni Cyrus Jirongo nowito ngimane kaluwore kod hinyruok manoyudo kaluwore kod gima nogoye matek manokelo adhonde e dende. Lipod bero nyiso ni Jirongo chunye noyiech kendo leche ariyo madongo nochwero remo e dende. Lumblu mare no otur, kendo choke mag dende bende ne otur bonje. Tiende ne ariyo no otur, kendo bade korachwich no otur nyadiriyo, kendo nungo ne bende ne otur. Adhonde ma jotim bero yango ni emanokelo tho mare kanyo. There was a crash injury to the chest with multiple ribs fracture. There was perforation of the heart with the rupture of most of the major vessels that connect the heart. There were also bleeding into the chest cavity and also crash injuries going to the abdomen with the crash of the liver with also bleeding into the abdominal cavity. Laktar Bernard Media, achiel kuom jotim bero ma otimo bero mar ringre mare, olero ni chal mar ringre Cyrus Jirongo gi oko ne neno makare ranyisi makata kamano opogore kod ranyisi mane gineno e kinde manobar ringre mare. The injuries sustained were quite severe, involving the chest and the abdomen and also the spine. There might have been what is observed outside may not tie with what is inside, but when you open up the body, it's quite severe and it's like it was instant and likely incompatible with life. Jatim bero mar sirikal Laktar Johansen Oduor owacho ni gikawo nyirni mag dende muting'o nyaka DNA mag ringre mare madhi konyo bila mag okwach kich manono tho jaod bura Cyrus Jirongo ng'eyo adieri kaka nobedo kapok otho kinde mar tho mare kod bang' thone. We've taken some samples for analysis because there have been a lot of speculations ongoing and other than what we've seen in the mortuary, we've taken samples for what is called toxicological analysis. The samples have been taken in sets, some which will be analyzed by our government chemists and some which will be analyzed by the private pathologist on behalf of the family. Korka korgi, jaloso elo anyuola owacho ni duoko mar bero en achiel kuom duoko mag penjo magisebedogo
kendo gidwaro mondo tendo kwach kich manono tho Cyrus Jirongo omigi duoko ewi penjo duto magin go e chal mar thone. Postmortem is gone very well. We have the report, and as I said, the 3 pathologists have concurred on the report. So that is just stage 1. It does not answer the many other questions that we've been raising, which we hope the DCI, who was represented here, will be able to answer us in due course. Kinde machenro mag ikoro dhi nyime, wenge duto koro chimo bila mag kwach kich manono nek mondo chiw duoko mong'ith malero kaka nobedo nyaka chop jatelono wit ngimane masira mar apaya. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Lee Funeral Home, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni jokanyo mar ODM mondo dhi nyime kod tego duond bura no kinde ma en bende otego duond bura mar UDA mondo gibed gi riwruok mar siasa motegno motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ruto ne wuoyo e kaunti ma Migori e kinde mane ochopo e nyasi mar piny Luo ma ochopo e giko kawuono. Giko maro mar nyasi mar piny Luo e tielo mar 5, nyasi ma obagi e kaunti ma Migori manochopo jatend piny Kenya William Ruto ne ochakore okinyi e dho wath no masanye kod mor kaachiel kod nyathi. Piem mar riembo yiedhi, amen, diedo pi kod moko ne oyawo odiechieng' ma ogik mar nyasi ma piny Luo. Magi piem manyiso Luo kidi kod timbege men achiel kuom thoro maduong' mar nyasini mar piny Luo. We are very proud to be associated with you, and we want to commend those who started this festival, and I want to assure you that the government of Kenya is always going to fund and to support this cultural event because it brings people together. Culture gives you identity, culture gives you manners, and culture gives you wisdom. Piny Kenya William Ruto mane ochopo e dho wath masenye kar limbeno mar thim lich ohinga kaachiel kod mbalariany Marongo kuonde bende koro ne obagi nyasi mar piny Luo ne odhi nyime kod singo tiyo machiegni kod oganda Luo kaka yo mar chopo lek mar manosenindo Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga aliniambia tuunganishe Kenya, tufukuze umaskini, tufukuze ukabila. Ruto bende ne okono jokanyogo mag ODM mondo koro med tego dumbrani. E kinde bende en bende tego dumbro mar UDA mondo kadhi nyime gibed kod riwruok mano masisa ma otegno. Nilikuwa mwanafunzi wa kwanza katika darasa la Raila Amolo Odinga. Hata mimi kuwa rais yeye amechangia sehemu kubwa. Na sababu hiyo ndio nimesema chama ya ODM lazima mujipange, musimame imara. Tunataka a strong ODM. Mimi nitapanga chama ya UDA ikuwe imara. Ndio tukutane pale tutengeneze serikali kwa makubaliano. Jatend piny Kenya bende ne osingo medo chenro mag dongruok e kaunti ma Migori kaachiel kod kauntis duto ma Kaluo. Owacho ni kauntis mathoth ma Kaluo yande osebedo chien mokalo e chenrogo mag dongruok. Hapa Migori tumesema tunajenga hostels ya vijana 7,200. Ogai mar ODM Oburu Oginga kod jokanyo moko mag ODM ma oting'o gavana ma Migori Ochiliako bende ne wuoyo e kinde nyasino mar piny Luo ne osingo biro dhi nyime e bede sirikal mar Manywanda. Your Excellency, I am sure when we consolidate this party of ours called ODM and we form the next government, you are going to give us more and more and more because we shall be part of that government. We want a united Luo, but we also want a united Kenya. We are not people to say that when we are in, everybody else should be out. Kwa hivyo ile uindaji ya 2027 unapangwa sasa. Na wewe ndio ndugu tunakufahamu. Oburu bende ne okonyo jatend piny Kenya ne oketo tim winjruok mane obedo e kinde kod masenindo Raila Amolo Odinga. They left us in 10-point agenda. One of those agendas included compensation for those who lost their lives in the struggle for liberation of this country. Jokanyogo mag ODM bende ne okono jatend piny Kenya ne okonyo oganda Luo chopo lek margi mondo kom ma jatend piny Kenya koro mbigi mag 232. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Jopuonjre mag KJSEA chako ng'eyo sikunde ma gidhi riwore godo tarik 19 mar tich abich jumani ka migawo mar somo bende omiyogi nyaka tarik 23 mar oro kwayo mag timo lokruoge ponono ni gin gi moko. Kaka Judith Omondi leronwa, maendi biro e kinde mar riwruok mag piny owacho kaka Elimu Yetu Coalition to lombo migawono mondo chiw ane puonj ne jopiny e wi lai manyien to ahinya ne penj mitimo kaka KJSEA. Penjo mag jopuonjre mag KJSEA ng'eyo skunde ma giriworego gikone odwoki kod jagoro mar migawo mar somo Profesa Julius Bitok ma eloso e romo mar riwruok mar jopuonj mar NAT okoni jopuonjre duto biro ng'eyo skunde ma oluonggie kochopo tich abich mar tarik 19 jumani. Ma biro timore kokalo kuom oro ote machuok e namba mar 222-63. From Friday this week, the 20th of December, learners will be able to know which schools they have been placed and which pathways they have been placed. To be able to know which schools and pathways they have been placed, a learner sends their assessment number to the number 22263, and there then instantly they will be able to know which schools and pathways they have been placed starting Friday this week. Bitok bende oyango ni gibiro chiwo ndalo matin nyaka tarik 23 dweni ne jopuonjre mondo mi otim lokruoge poni ok gimor kod skunde kata lai mar tiegruok ma oluonggie kapok gichako chano donjo e skunde chakre tarik 12 dwe mar achiel higa manyien. The learners have known which pathways they have been placed and which schools they have been placed. They'll be given another opportunity. If they don't like the pathways or if their results are not in agreement with the pathways they chose, they'll be given an opportunity starting on the Tuesday 23rd to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest. Ma timore e kinde ma romo machielo ma obagi kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Yetu Coalition to weche mathoth owuokie ma ilombie sirikal mondo chop kare kama oriwo tiego jopiny e wi lai manyien ni mar somo ahinya to e wi penj mar KJSEA ma Kenya otimo e okang' mokwongo. Joseph Wasihongo ma en jatelo e riwruogni bende oloso e tiyo gi duoko gi mag KJSEA e tieko ng'ur ma pod nitie CBC. In terms of awareness generation, if there is a time that warrants the ministry to come out and take lead in the same vein that the Ministry of Health takes lead when we have a crisis like COVID, this is the time, so that the public awareness is very, very, very high in terms of matters related to KJSEA. And we are saying that the results that we have today should deliberately and promptly be used to guide fair and transparent allocation of learners to senior schools, as well as inform targeted teacher deployment. Judith Omondi, Ramogi TV. Kembe mag nyamburko orwako chenro ma sirikal oketo kaka okang' mar duoko piny masiche mag apaya e kinde sikuku ka gijiwo jowuoth mondo koro kaw ting' mar rito ngimagi apeyni. Weg kembego mathothgi osepong' nyaka higa manyien lero ni kwan jowuoth ni malo e thuolo ni be momiyo gijiwo chenro magi kama oting'o nyaka medo nengo mar wuoth. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Kandalo medo sudo, dhano keto chenro mogik motelo ne wuodhe mag dhi pacho ne nyasi mar skuku. Iwacho ni chako chon nolodhi ka juoga e chuny boma ma Nairobi kata bedo ni pok odich ahinya. Joma ero mondo osechako safar mondo githegre kod dhungruok mar dhano kod nyamburko e kinde skuku. Kaloro kod medruok mag masiche mag apeyni e kinde skuku, sirikal oyango chenro mopogore mag rido arita e apeyni kama oting'o yango doho e geng apeyni madito kama ibiro yale joma oyud ka dhi ataro mag chike marita apeyni. E wi mano, jogo moyudi gi ketho ibiro go fwai mana kanyo gi kanyo. Ne jogo mibiro yudi katiyo kod simbe mag ong'we yamo ka giriembo biro chulo fwai ma silings 2,000. Kaka jawuoth kirem tuo msip kata seatbelt ibiro chulo silings 500. Ne jawuoth mibiro yudi kod ketho mar idho kata lor e nyamburko kuonde ma ok opuodhi ibiro go fwai ma siling 1,000 ka nyamburko molorogi biro chulo silings 3,000. Ne jogo ma ok birito ranyisi mag apaya biro chulo siling 3,000. Rem luwo chike mag obila bende dhi mai silings 3,000.
Ringo ng'we airititi bende ni kod fwai e kind Sh1,000 nyaka Sh3,000. Joriembo ibiro dwar ni obed kod obok mayango kaka joriembo sasa magin e ndara, ka ok kamano gibiro chulo Sh1,000. Ka in wendo e riembo nyaka iket ranyisi mar L e nyim kod tok nyamburko mari, ka ok kamano to chulo Sh1,000. Ne joma ohero chungo nyamburko e apaya, fwai en Sh10,000 ka riembo kama ji wuothe en Sh5,000. Migawo mar arita osingo keto pedha mager mar mako jogo duto mibiro yudi koketho chikegi. Weg kembe nyamburko orwako chike ma kamago ka gisingo tiyo kanyakla kod sirikal e duoko piny masiche mag apaya. Even our drivers, if anybody breaks, continuous yellow line overtaking and everything, then they are reminded. Unfortunately, right now they have to be reminded through the hard way of attending a public court and all that. A mobile court, but it's the way to go. Gina gi chike manyaka wakonywa barabara, nikech barabara ok en mar ng'ato achiel. Barabara en mar ji duto. To ka dang get manin ko idwa madonjo gi pachi e barabara, mano to dang bed maber ahinya. Kaluwore kod kwan mathoth mag jowuoth, kembe gilero ni giketo lokruok mopogore mar chiwo chenro makare ne jowuoth e kinde skuku. Pesa omedo mana Sh300 e wi Sh1,500 ma en ga normal price. 300 ni iyudo ni wagolo gari e piny mar Kisii kata na Homa Bay kata Migori kata Sirare ogole ka en nono kamano mondo bi okony the situation. We have every 2 vehicles we have like 3 drivers. If one driver gets sick or is tired, we have another driver who can go with the vehicle. We are totally fully booked. We've made provisions where we are adding the big size shuttles. We did earlier hiring, adding of drivers, so that we can have enough relievers. Kamano bende jowuoth kod jomoko matiyo kod apeyni kwayo mondo bed motang' kendo gikony rito kwe e apeynigo. Kata kidhi gari mipango sani iyudo ka seatbelt nitie kanyo, kineno abire monego otuo seatbelt mare. Geche mar ringo kadhi Nairobi ne waseloso ni nyaka gibed kod drepa ariyo, nikech ka giringo mang'eny to nyalo ringo drepa ma samoro jo nyalo bet. If they see a drunk driver, they need to stop them. If they see reckless driving and everything, they need to stop them. So our biggest eyes are on our roads, on our passengers. Sirikal orido chike. Weg kembe mag nyamburko bende wacho ni giluwo chike duto maneno ni apaya bedo makare e thuolo ni mag sikuku. Ting' koridiro ne jawuoth mondo mi obed motang' kendo go lipot e sasaya moparo ni nitiere ng'ano maketho chike marita apaya. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Counties makaluwo gin moko kuom counties ma omenda manoket tenge ne dongruok mag counties ok osetigo e iko omenda ni gino manyuolo paro mopogore kinde ma jopiny mane wagoyo godo mbaka to ywak kaluwore ni chenro mathoth mag dongruok to pok otim kaluwo. Counties ma Siaya kod Kisumu gin moko kuom counties ma ok otiyo gomenda go kata matin. Lydia Keyo nigi ler mar wachni. En report manyogol gi jaga budget ma pachoka. Report mayango ni county ma osetiyo gi omenda mar dongruok mamalo mogik en county ma Isiolo ma osetiyo gi 21% kende mar omenda no. County ma Kisumu gi Siaya gin moko kuom counties 20 ma ok otiyo ngangi omenda go mag dongruok kata matin. Ne watwak gi moko kuom jopiny e county no ma Kisumu ma oseotend county no kuom rem tiyo gi omenda mane oket ne dongruok e kinde manitie dwaro mathoth mag bero county ma pok ochopo ka osuru to gichulo pile. Pesa kosegol onego bed ni tiyo, pesa migolo onego bed ni chal ka gima gigolo pesa to gikia gima gitimogo. So sisi tunaumia, tunalipa taxes, barabara zitengenezwe, street light hakuna, vijana wanapigwa nyongolo, watu wanapigwa huko mavisu nini, hakuna street lights. So, tunataka tu usaidizi, vitu zitengenezwe, barabara itengenezwe. Si ati tunalipa tax na barabara itengenezwe. Giwago chal marach mara peini nyaka iboma. Onge martaya ya peinigo. Gino manya rochruok mararita ka oganda ikwalo kendo moko ichwe manegi. Bende giwago rach marodundu mag pi e chuny boma. Kidie estates kata mana werigi estate kata mana chuny town ka mwalo kuonde gi king'iyo ndara pod rach. Drainage system ma Kisumu ka wakwayo ni jogi mondo ng'i nikech sani ka koth ochwe pogo town gi nam opogore nikech building emineno pi opong'o ndara. Koro drainage system wakwayo ni mondo jogi ong'i kabisa. Then gi ndara kidie estates kata mana werigi estate kata mana chuny town ka mwalo kuonde gi king'iyo ndara pod rach. Nitie kuonde moko ma pi pod theke
Koro wakwayo ni mondo ging'i supply mar pi maber. Gi make sure ni jo Kisumu te oyudo pi kuonde duto. Kaunti ma Siaya en achiel kuom counties ma ochoko osuru matin mogik e kind counties ma Thurkae bang' choko atamalo 6 kende ka jodak ma kono dwaro mondo mi ket chenro mag dongruok mabiro loso tije ne oganda mondo mi omed kwan mar osuru ma ichoke kaunti no. Kamora mora ma development onge mano stagnation emwaneno. Nyiso ni chuny jo magolo osuru be nyalo bedo monyosore kalure nikech gik magigolo go ok gine ber gi bak. Tich onge nikech gik moko kaka industries onge e Siaya ka endi. Emomiyo wadwaro mondo ka gini wang'ni budget man next financial year wayud osuru mang'eny to nego bed ni gero industries kata adek e Siaya kendi manyalo accommodate joma dwaro tich manyien. Koro miyo kaber to nego a lot of industries bete around kuondegi machalo kata cotton industries mano se fail mane nitie chon to no fail. Mane manyalo miyo revenue bede iye kama ber. Chich nitiere ni chenro mar ng'iewo e yor mbui kata e-procurement ema nyalo bedo ni okelo chal mar rem tiyo gi omenda go ka geno mar jopiny en mondo mi ti kod omenda ma oket tenge ne chenro mag dongruok kaka owinjore mondo mi kata ka oganda chulo osuru to obed ni gineno ber mar osuru margi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jodak ma Kisumu sani koro chako keto jotelo ratile wi jotelo ma gidhi goyo ne ombulu e kom mar gavana yiero maduong' mar higa mar 2027. Moko kuom gigo manie listi mar jodak ma Kisumu en kaka ichwalo dongruok e kuonde chung' ute bura 7 mana kaka jafwambo mar Walter Nyambaga leronwa. Jodak ma Kisumu bende opango weche mopogore mane gidwar ni ng'ama mako kom mar gavana otimnegi. Chiko ni bangi gine bito nyaka ruomb kombe lo kendo oganda jo Kenya dogie debe mar yiero jok ma chunygi geto ne kombe manyien. E kaunti ma Kisumu, jodak sani oketo jotelo e nyong'ong kendo goyo gi kogno, ipiedho gi kendo ichungo gi. Ka moko bende iliero, to moko bende ipako tunge gi ka bende giromo, ka bende ng'ut gi oromo jok mar telo ne kom mar gavana ma Kisumu, mana ka gavana masani ngire Peter Anyang' Nyong'o otieko thuolo mar apisi. Gisani wachore ni maromo ji 6 osenyiso siso margi kendo laptop gi ndong ne komno mar gavana ma Kisumu, moting'o ja od bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga bende osebedo jalup gavana e thuolo mokalo. Jalup gavana Dr. Matthews Owili mani apisi gisani, machielo en ngire Tom Ojenda ma en seneta ma Kisumu. Ja od bura ma Nyakach Adumo Wuor mani apisi mar od bura ma Nyakach e telono mar adek. Mane en jalup jatend migao Ken Obura, to kendo ja od bura machon ma Kisumu Central Rosa Kinyibuyu e kata dwasi ma Kisumu West bende weche pilore ne nie ng'wech mar gavana. Dr. Joshua Ron ma Kisumu Central bende oyango kod chir ni en ng'wech e kendo bende chiwo liete kom mar gavana ma Kisumu. Mbaka wa kod janon siasa Joshua Nyamori ogolo doke it jodak ma Kisumu e wikit ja siasa maginyalo geto e wi telo makare. Jo Kisumu biro ng'iyo history ni chal nade. Be in ng'amo osetiyo kodgi koso in mana ng'amo biro kawo kura? Tich misetiyo kodgi ni be nitie gimisetimo e ground ma jopiny nyalo wacho ni nikonyogi gero skul, nikonyogi gero osiptal? Nyamori koni siasa mag dhoudi bende nyalo biro bedo kak yiero mar gavana ma Kisumu. Since politics is local, ng'amo dak e town bro identify gi ng'amo ng'iyo go e dir town, to ng'ama ni rural area bro identify gi ng'amo neno kor gweng' moparo ni bro represent interest ne. Correct. You get me? So therefore, jo siasa osebedo ka take advantage of that. So that ng'ama campaign e town nyiso jo town ni an adhi represent tu nikech joma compete koda ka gin joma represent jo rural ka. Japiny mawuok e kaunti ma Kisumu to wachi ang'o kit telo magirango kuom gavana magidhiye. Kit gavana manya dwaro en gavana ma policies ke gin policies ma are anchored gik ma jopiny dwaro. Obed ng'ama winjo gima jopiny dwaro. Gavana kako onego ti, onego bed ng'ama winjo wach. Generally, jatelo mokwongo onego bed ng'ama chiko ite e giming'ise, ok ene mong'isi gima ene moparo. Kaluwore kod register mar jolut ombulu mar IBC 2022, oyango ni kar chung' od bura ma Kisumu East ni kod jolut ombulu maromo 93,000
177 e kar chung' od bura ma Kisumu West man kod jolut ombulu 82,927 ka kar chung' od bura ma Kisumu Central bende ni kod kwan mar jolut ombulu 1,144 masani menyo yiero jatelo e yiero mabiro. Siasa ma Kisumu is going to be very different, and I want to nyisi without fear ni it is possible ni Kisumu in terms of ngama gibro elect governor to kata election mag seat moko go may be a big surprise. Bug IBC melo 2022 bende yango ni semene kod jolut ombulu maromo 62 kod 45 kaka chung' od bura ma Nyando ni kod jolut ombulu 80,757 mokelo kanyakla Kabonyo Kanyagwal, Awasi, Ojiko, Ahero, Iskano Wawidhi, Kobura, to Muoron bende ni kod jolut ombulu 79,765 ma bende geto telo mabiro dewogi. To Nyakach bende sungo kwan maromo mar jolut ombulu 77,934 madhi bedo agaja makwano e yiero mar gavana ma Kisumu. Pogruok ma ji wacho ni nitie pogruok kata competition between jomiluongo ni local clans to gi jomo biro dak kata tiyo Kisumu en creation mar josiasa. In my view, ng'ata modak Kisumu on go kura sama ng'iyo jatelo mabro solve interest ne. Janon siasa Nyamori wacho ni siasa mar laro komono mar gavana dhi bedo moridore nikech picha mar mane en ogai mar ODM Raila Odinga to koro onge. So sani Raila onge. Since Raila onge, factor cha onge. Aneno seche moko ka jomoko ma pod nitie ODM pod feel ni gibe ginyalo pull the same gravitas gi influence manyo Raila nigo. Ok onyatimre because it was not the party, it was Raila Odinga. Telo madhi kao tayo Kisumu piny okoni nyaka bedie kod chia to kod bidhruok. Koro sani agombo governor ma understand gima devolution en, gima dongruok ondego kele ne japiny serikal mar devolution manokel piny ka. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Waka ni jodak e gweng' ma Nyamonye ywago kech malimbo manyalo monjo gi bang' ong'eche muomo kendo monjo puothegi ka ong'echego bende ketho cham mag puothegi kod olembe duto kanyakla. Steve Biko lero wachni. E gweng' ma kuyo mayudre Nyamonye e kar chung' od bura ma Bondo, chuny jopuro moko ni mar chamo tho kendo olembe rumo mos e wi yien ni mar ong'eche tiekogi. Okinyi sa 12 no ichiew, iyudo ko ong'ero osechiew dhi puodho. Sa 7 kama ong'ero chako duogo. Sa 10 ong'ero chako duogo. Koro wan wapuro nong'er, wan gi lal maduong' nikech ong'er. Watemo tiyo to ng'er ok yie mondo wati. Ano ncha pidho duma ne gitieko chon nono. Koro aduoge olembe na ma japidho gagi. Ema koro nyocha paro ni pacha nyalo beto na yute. To ka gisetieko ma ka giduoge maembe. Midhiero ni osemiyo thothgi obolo pur piny kuom thuolo mar higni 3 sani nyaka ong'echego chak limo puothegi ni mar luchgi dhi ka yiem nono. Anasepuro ndalo mang'eny kuom higni 2 to ng'er biro to ketho odumba. Gichamo oduma ma giketho, gin gichamo oduma ka pod yom, ka gichamo oduma kotegno. Gin gibiro to gipoko to giwe kanyo, to giwe kanyo. Ko chuno ni nyaka nyal dhi Nyamonye kata timo gimoro. Saduto ka dhi Nyamonye tapano ng'er ginene, ng'er botek no oduma. Ong'er nyocho ketho ganda na goduma ma pidho. Dakika matino pudho ganda te ma onge gima yudo kata batini oganda onge gima yudo. Le mag pacho kaka guogi bende ok ginyal pidho ni mar ong'eche rakore kodgi kendo gidonjo nyaka e udi mar lweko chiemo duto ka joma mine to ong'echego ok odewo. Kata guogi ok wanyal bedogo nikech ong'eche nobiro mang'eny bano onywako ne guogi bagigo guogi bo 2 nan gi guogi 2 ba guogigo nolal te nyaka sama wuoye sani ka chung' kae akia kama guogi nago nodhi. Ong'er ogodala na ma ikibaye kama to idho yath malo koro yanyi to gwen oyanyi to timo ni ogweli ni bi
Koro an jowadwa ong'ero chaya ang'ama dhako. Ong'ero olo ji e gweng' ka. Kaka koro wa mama gi to gi chayo ma gichung'ne gi mna gi tiende gi ariyo. Ywak be tinde gi loko ok gi ywak kachon ni kiao tinde gin gi ywak moro ma kisungu ni tipo mna kage achiel ni malo to gonan to gibiro. Jodago ywak ni okenge magisegoyo mar chopo ir apisas mag le mag bunge bende pok onyuolo olemo. Nasekawo nyaka thuolo makende madhi nyaka ka jomochung' ne le mag bungu Siaya. To ne ginyisa ni sani askache gi odhi rito penj. Kachaka dok to giwacho ni askache gi odhi riembo jodwar. Koro kana penjo gin to koro anto mamaga kethre ni watimo nang'o. Nuabo biro nyaka sani podok gibiro. Kata dok ni mor japur en yak mar puodho. Jopiny e gweng' Makuoyo mayudre Nyamonye sub-county ma Usigu to loch gi dhi nono ni mar ong'eche muomo kendo ketho puothegi. Kwayo margi maduong' ne bad migawo mochung' ne le mabunge en mar resogi e midhiero ni eri. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Haya, wadhi yo moro machuo kudogo mag daka matin tanu kuseo ote maruka endie ma ata gina nyakora ruwa mar Kisumu tiengre. Wachana neno weche manyien ka wan ka endi kod jaoda chieng' Yugi Nyaralendu. Mak mana ni wach kuone machendo ka wabeduru soba kabisa bende endara mondo miwarit ngima jowuoth. Erokamano ahinya. Aneno kama chielo bende ntiere ka endi wacho ni akwayo hayo maber ne jojimo gi jonyakachi duto te kamoro amora ma gintiere ka waikore ne nyuol mar ruodhwa juma manyien. Ma endi Ogai Philip Ochieng mar jimo kendo bende the youngest Ogai in Africa. Erokamano ahinya. Makamu wacho ni Trevor Musna Ker William Ruto gonero kamano kuom wacho ni jo ODM oikre mondo 2027 gilos sirikal. Jokisumu kiny orwaka memo gi kwe. Erokamano ahinya. Odu bang' daka matin kidhi mabor ahinya. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Nitie sigana e tok thum moramora kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yo ni mano chaya sane bande. Machieng moro yana wang ma sonya ka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi kaka ne ginyagore koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyake kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Kinyi. Kick by.
Bas otiga ne weche mag tuke ni jotugo mopogore opogore monywako nyaka jopuonjre nogo tache kambi kinde ni mar yueyo ka mano indie na achiel kuom yore mag neno ni giyudo puonj makare e wi kit tugo magitugo. Jata tije mar Kenya Academy of Sports Dr. Doreen Oduor owacho ni romo makamano puonjo jotugo yore mamoko mag kedo gi dangni mag paro. Omedo ni kambi ma higa ni okelo kanyakla jotugo mahewa 5,000 kipimo gi higa mokalo kama jotugo maromo 4,000 kende manondikore kendo noyuore kambino. Yeah, the Kenya Academy of Sports, we are now hosting our 3rd National Sports Camp. We first started in 2023, where we only had one in Nairobi, having 2,000 students, elite sports, talented sports students. The next was last year, 2024, where we had around 4,000, and it was in 4 regions, Nairobi, Mombasa, Kisumu, and Eldoret. We've decided to have it in many places so that at least we can have many talented students who have been chosen across those regions to be represented in those regions. It is a lovely camp. As you've heard, this is the 4th year which this is running. It has been a real success, and I want to commend the team that have put it together, and also the partnership we have with our colleagues from the schools and sports associations. It has been lovely. It was something that we should encourage, and we actually hope we could have more of these holiday camps because they have been a real success. Other than keeping our children busy during the holidays, is sharpening their talents. Bas wadhi yumro machoko duro donje buch jopiny wendo modhialo sechope studio ka Sheila Olang en jalonye weche mag uchumi to gi Kevin Osido en jalonye weche mag telo gimomiyo jaga budget ywak ni counties ok tii gi pesa mar dongruok e yo makare. Isiole mosetiyo gi pesa mang'eny mogik tena tamalo 21. Counties makaluo to moko kotiyo gi pesa no kata siling achiel. Kisumu kotiyo gi pesa mora mora, Siaya bende kotiyo gi pesa mora mora. Wadhi go mbaka ni to kara ang'o matimore counties gi ang'o mosekethore momiyo giti gi pesa mag dongruok. Mane mbaka mogo e buch jopiny band daka matin kikedhi mabor ahinya. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Look, who is here? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia.
Nyakochia gogoko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. En kinde maber ahinya e higa, kendo Ramogi TV miyo Christmas bedo gi mor. Weruru kanyachiel, kendo beduru mamor. E higa ni, weuru mondo wende mag Christmas omi ubed gi mor. Nobironwa baba, wagoyo erokamano, ni Yesu osebironwa. To mana e Ramogi TV, Merry Christmas. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. You wanna feel the vibe? Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Oronjane chenro mar buch jopiny wan ket gi wendwa Mose Dhial, Sheila Olang, jalony e weche mag uchumi, to gi Kevin Osido, jalony e weche mag telo. Kamano uru kuom miwa secheu. Osido abro chaka ne kodi, in wasego kodi mbaka ni ndalo mang'eny. Kaka jaga budget wuoyo, sani koro wacho ni ng'eny counties gi ok ti gi pesa mano nego ni gitiyo gi chenro mar dongruok. Counties ma Kaluo kamoting'o Kisumu gi Siaya to kata siling achiel no gitiyo. Wipa nang'o matimore counties gi? Erokamano Trevor, gima timore maduong' kabisa en ni tugo ema mako governors wa moko. Nikech oripo bed ni sama ichamo muma, be kata kapok ichamo muma, makori mi thuolo ni nigo campaign ni dhi bedo governor. Especially sama koro walose tieng' mar adek mar sirikache mag kor gwenge, kata gima oluongo gi dho ngere ni third generation of county governments. Sketch first one in 2013, second 2027, third kuro in 2022. Sani governors oripo bed ni ong'eyo gima devolution oripo bed ni timo ne jopiny. Omiyo ka chopo kama ni development, dongruok mar jopiny ni budget miloso ok inyal tiyo kata gi ndururu. En wich kuot maduong' kabisa, kendo nikech kipime gi sirikache mamoko, particularly mae kama oluongo ni Mount Kenya and Aberdares region, kaka koro mag Kiambu, Nyeri, Embu, Isiolo kadhi malo, tineno ka gin tire gimoro ma be ginyalo nyiso. Kendo jogo ma ae counties kata obedo ni nitiere challenges kata ng'ikruok mopogore opogore, but nitie gima gineno katimore. Omiyo nitiere wach mar koso bedo gi responsibility
e gino moripo bed ni gavana tayore gi sirikal te mar kaunti mar mondo gitim. To namba 2 bende king'iyo report ma controller of budget nendo ochiwo en report mar third quarter, ting' ma waluongo ni mar 3 ma cover September, October and November mar higa mar 2025-2026. To ing'iyo ni part of the reason manyalo kelo koso tiyo gi omenda mag dongruok en nikech gima ne sirikal mamalo kelo through Mheshimiwa Mbadi ma iluongo ni EGP, Electronic Government Procurement. Ma samoro bende kano chakre to inyalo neno ka governors ok ne dware be ok ne gimor kode. Omiyo gino ma waseng'iyo katimore counties en ni EGP no ng'enyne ok oti e yo makare. Omiyo samoro bende affect procurement processes kata yore mag procurement ma counties oripo bed ni tiyo godo. To koro ka pesa ae national government through equitable share kadhi e counties kacha, tido ka controller of budget keto negi block nikech the only passage mag oripo bed ni gintiere godo and through the digital system mine electronic government procurement. Koro king'iyo the budget year mar 2025 to 2026 nikech EGP no chako tich July 1st. Koro from July 1st no counties osebedo ka struggle mondo gi adopt a system no kata training mar ji, capacity building mar officers kata directors mantiere counties be samoro nitiere chandruok. To especially nikech the fourth thing en ni lack of political goodwill mar electronic government procurement system. Kuro ka governor osewacho ni gino werigo, to in kati bed chief officer kati bed director bende samoro kori feel ni samoro keep push ahinya tinyalo penyi to interest mane ma intiere go, but those should not be excuses. Ma sirikache wa particularly ma Kaluo kuonde ma wasebedo ka wathagre kabisa ma koro wan gi telo mag counties oripo bed ni koro governors wa nitiere gi innovation kendo gintie gi yore mang'eny, for example on source revenue magi nyalo yudo godo yuto mopogore opogore mondo gisir godo dongruok e county. Sheila, ini pane ang'o matimore gi counties wadi momiyo chenro mag dongruok ok dhi mapiyo kaka jopiny dwaro? Trevor, samoro waketo puoch gi pake weche mag devolution to mana kaka wanya wuoye e gimoro amora maber ni nitie kumoro monya wacho ni nigi limit ne kata kuma aparo ni ne wa overlook kata nok waparo maber. Ngeni kano ket ni nitie devolution o abedo gi county governments, then nitie sectors moko ma odwok piny ne weche mag county. Achiel kuom gi en weche mag thieth, moko en weche mag pur, magi okete county government. So mano nok en gima rach, en gima ber ni magi gik mobedo devolved. Lakini kiketo ni joma run counties gi kata joma chung ne counties gi ok gin jok ma gin gi lony e weche mag dongruok, then ineno ka results mawuok ineno ka bedo very clear. Natemo ng'iyo counties madhi maber mondo agini ng'ama nie tendgi ok kata ni governor kende, to ineno ni omi thuolo nade ne jok matiyo e counties kanyo. Ranyisi ni kin gi wasni in gi chief officers gi kata in gi jok mochung ne sectors mopogore opogore, to gitiyo machiegni manade gi governors gi kata gi jok manie office. To nitie pattern moro mawuok kae matango ni county governments ma oluoro jok matie county, professionals matie county, ng'at mochung ne pur, ng'at mochung ne thieth, kendo giwinjo gi kendo gitwak kodgi kama gi kamacha, ineno ka gidhi maber. To nitie counties moko moketa keta siasa chakre kako los county no nyaka tum. Koro ok gilu chik kako onego bed ni loso county. Tineno kama ka koro weche mag dongruok dhi kadhi chien matin. Awacho kama Trevor nikech allocations kineno kaka budgets ma county approve gi kaka gitiyo gi pesa no, nitie counties moko ma mako mana dhogi nono. Ineno ka counties moko nigi potential mang'eny kabisa, kata nitie gi gimoro ma ginyalo puro. To koro depend ni ng'ama ochung ne county no ong'e loso osiep nade, ong'e dhi oko, ong'e ni moko be idhi timanyo oko, yudo kata partnerships donge. Ana Migori County. Migori County kuom ranyisi wanyalo timo pur maber kabisa mar kahawa. Wan gi potential mang'eny kabisa mar puro kahawa. Kendo ineno ka jo Mount Kenya puro kahawa mang'eny kendo gidhigo maber. Koro ma en mana ranyisi ni kaka county government ma Migori ne nyalo wuok oko, kaka naneno higa mawuoyeni nwadhi to watimo baraza moro gi jok mapuro kahawa mondo watem dhiro weche mag puro kahawa.
kotudre kanyakla gi sirkal mamalo. Magi just a few examples kaka counties nyalo temo mondo gibed innovative, ok ni girito amenda kende ma malo sirkal mamalo kabiro irgi mondo ging'i ni ang'o ma gintie go to gidwa loso weche gi nade. To Trevor, awacho ga pile ni e weche mag dongruok kata obed ni sirkal mamalo kata mar county nitie ata malo mar bajedi manyaka dhi e weche mag dongruok. Ma kokiketa ata malo no, ata malo miwacho ni ber kadhi e weche mag dongruok en 35. Sani sirkal mamalo weche mag dongruok ata malo e budget odok piny kabisa. En gimoro ata malo 17 sani. Koro nitie counties mani nyisa ka Siaya gi Kisumu ma onge gima gitimo e weche mag dongruok. Kato wabo ng'iyo counties moko ma Kaluoka, mano Homa Bay gi Migori, mondo wang'e ni gin to ne gidhi nade. So gima nyalo wacho en ni weche mag dongruok gilingana gi telo manitie counties gi. Koro in counties moko dhi malo, counties moko pod dong chien. Okay. Osido koso waketo siasa mbele ahinya. Nikech ang'iyo report machielo bende kaendi moa e sirkal mamalo. Mamato en report Siaya. To Siaya nyiso ni nitiere chenro 16 maneno kaendi ma sirkal mamalo ema timo. Kamoting'o Gunja, Sega, Ukwala water supply, mano tim gi Central Rift mar 1 billion. Obambo, Riat, Kolembo, Maketo tim gi housing. Aneno kama chielo bende ki Ultra Modern Library ma Jaramogi Oginga Odinga University Science and Technology bende otim gi jo housing. Lower Nzoia otim gi jo housing. Barober, Akala, ESP Markets otim gi jo housing. Ma te timo gi sirkal mamalo, to sirkal ma Siaya gavana wuoni winjo ka en siasa ni malich ne ahinya ni gini onego bed ni luwo jogi, to king'iyo to chal ka gima sirkal mamalo ni ema konyo. Koso keto siasa mbele ahinya moloyo dongruok. Trevor, mano en penjo maber ahinya, to en penjo maber nikech ng'enyne particularly king'iyo context marwa mar pinywa ma Kenya ka, to siasa waketo ga mbele ahinya. Kendo siasa ni ikete mbele molo kata mana dongruok kaka ipimono, to en nikech wiwa wil ni siasa igoye. Of course wan gi gimiluongo ni the electoral cycle manyiso kaka wago kura kata kaka watimo yiero magwa, to iye kanyo en gi steps madhi kaka 6. To within these 6 steps, achiel kuom gi en campaigning and then itieko gi voting to watimo evaluation. To wan wiwa wil ni electoral cycle ni onge kamiluonge development, manyiso ni dongruok nitie kamitime. To ng'enyne wiwa wil ga ni kawasetieko yiero to koro thuolo ma wantiere godo en ni mar mondo watim ang'on, watim dongruok ne jopiny. To gimomiyo nyalo bedo ni waketo siasa mbele ahinya, kendo kata mana projects misomogo gintiere proposal, report moro bende manochiw gi office mar service delivery unit be misome ase interact gi report no koro ang'e gigo. To king'iyo most of those things, tichaki ng'iyo CIDP mar governor Orengo, to okine ka gigo nitiere kanyo, manyiso ni nitiere disparity. To disparity ikele mana nikech siasa, kech governor wa ma Siaya, nikech ana Siaya ago kura West Uyoma School kamiluongo ni Nyabera School, West Uyoma Ward, Rarieda Sub County. To king'iyo gik mane governor owacho nodwa timonwa, governor spend a lot of time either mondo defend himself kuom jogo ma perceived to be goye kisiasa, kata eno owuon odwa ni mondo dongruok otimre e yo mar ang'ono mar siasa. Ni samo wacho one term te kani koro ng'eny gik misomogo dhi timre. Whereas okoripo bed kamano. Oripo bed ni ka governor osetimo campaign moloso manifesto mare mwabedo gi CIDP. To CIDP bang'e tiloso ne budget ma mano e gima dhi e county assembly. Omiyo Shila wacho ni governor ni county itiyo gi all officers tete nyaka jo MCA be nigi tich ma gitiyo. To part mar MCA kacha en ni gibe gitimo approval mar ang'ono mar budget. Koro kose tim budget mar Siaya County government as an example, to national government okoripo bed ni donje mondo kel ng'ikruok, nikech most of gik misomo kata mana housing be gin gigo ma kisomo katiba maber ma jawuotho godo ni schedule 4 owacho ni mago are all devolved functions. Counties emoripo bed ni timo gi, to ok gitim gi nikech siasa koro mar gorruok. Ni in kichako tiyo kako ripo bed ni tiyo, to samoro gi feel ni temo
ketho gima samoro rais temotimo Siaya kacha, to bende buoga nikech kata stadium bende ne wachako gero Siaya. To en stadium ma kata nyaka sama walosi ni, en stadium ma pod dhi mbele. Almost the 3 governments ma walosi ka 2013, 2017 nyaka sani 2022. Ni sirikal mamalo ema nyaka bi mondo intervene gi miluongo ni sports. To sports ni kata katiba no wacho ni mano en tich moripo bedni timo gi sirikal mar county. Omiyo nitiere chandruok ma dongruok nyalo bedo godo ka siasa donje iye. To en gimoripo bedni pile jawacho kae kata Trevor wasewache kodi kae kiluonga ni governor oripo obed gi thuolo monyalo bet godo nyaka gi all other elected leaders e county. Nikech kanyo sani Siaya for example wan nyaka gi chairman mar budget Mheshimiwa Sama Tandi, siepna malongo kabisa, ma en mjumbe malego Usonga. Onge tiende mar mondo ni en otimo gik moko national government ma appropriations dhi kuonde moko to gigo jo Siaya ok negi. Ni samoro ni governor eneno ni siasa nyalo donje iye. Tajawacho ka ni ber ka koro governor bet gi jogo ma are elected leaders mondo gi share gi compare paro. Koro penjo Mheshimiwa Tandi into koro in kitimo budget malo kacha gosiepinigo uneno nango e Siaya kae. To penjo nyaka Wandai mabende ne en mjumbe ma Ugunja. Nyocha wan gi by election ma en NCS mar energy obe ipenje nito weche mag stima malale e Siaya ka polopo omurambura ndur to stima oselal. Ineno ni mondo watim nam nikech Siaya County bro mana develop ka wantiere gi factors of production and energy is one of those factors. Koro ka onge support ma government through the mechanisms mantiere nyalo support godo development ni siasa ema timre, to mano jogo makaka jo Kiswahili wacho ni sama dume ariyo gore cha to mana lum ema hinyore. Omiyo siasa osebedo ka timre marach, to ripo bedni wang'eyo ni siasa nigi sane to dongruok kata development oripo mi thuolo mare kendo nafas mare mar mondo dhi mbele. Shila neno king'iyo chenro mar Migori chunie mang'eny moke. En ochalo nade kanyo to ere kaka inyalo loke mondo dhi mbele maber. Anya chako wacho niya Migocho ok rach ka Siachu. Nikech Migori no wan gi 0% development. Migori no temo matin development expenditure ma Migori ne atamala boro. Koro remember ni counties manotimo ber kabisa ni chopata malo Prabirio 21. Isiolo ni 21%. So Migori won at 8%. So okwan at 0. Koro okwan at 0. Okwan at 0. Koro katorach kanyo to 8% kun rach. 8 kun chiegni gi ja 0 than ja 21. Migocho podwa temo. Apa ni matemo cheko kata e report marwa ma Migori. Ana Migori County, Nyatike sub county, gwengwa Karungu kucho. Nyawacho ifulo polling station, polling station en Sidika primary. Very good. Koro gima timore kae kang'iyo report mar Migori en ni kata ka obedo ni nwatiyo ga tamala aboro kende e weche mag dongruok. Atemo cheko Trevor ni to ng'eny pesa wa no dhi kanye. To aparo ni wayudo the same problem ma counties mang'eny nigo. Kineno Migori atamalo praboro gabirio 87% odhie personal odhie remuneration noge. Mano nyiso ni ng'eny budget ma Migori no dhi e weche mag chudo. Weche mag chudo jok matiye county e gik machal kamano. To remember ni Migori ka ng'iyo report kae Migori pesa ne mang'eny ma Migori no collect no aye weche mag hospital kata hospital fees. To nagombo nyiero matin nikech ka main source of revenue obedo hospital and hospital fees ang'eni an ga gi ji mang'eny manie hospital Migori mabwacho ni Walo facility improvement fund. Mano facility improvement fund. Koro gimatemo wacho ok en Migori kende. I think counties mag Luo apa ni Homa Bay mokao namba e wage bill margi kata ge personnel magin triego e counties. Nyiso ni samoro ka wacho ga ni siasa gi weche mag budget go hand in hand. Samoro jatelo kodonjo to en gi joke mano konyo Trevor donjo kacha. Koro some of them keto ni gidwa absorb jite. Koro gidhi adieto afadhali kigikwer nyoyo Trevor space mantie kato netino kato bedo nini konya gi siasa okwanyal bedo walbed gi fiscal discipline. Kata discipline moro monya wacho ni oyo ano kabitiyo gi more than ke chik wacho ni okoningo gi kad 35% atamalo 35 e weche mag chudo. To ineno ka wacho ni sani Migori ni 87%.
so wakadho wan malo kabisa e weche mag chudo. Ok onego bed kamano. Onego bed ni waduok pesa michulo kata salaries waduok chien to wami jopiny opportunities mag dongruok kata mar bedo self-employed. Walos environment, tij sirkal obed mar county obed sirkal mamalo. En mana ini chalo mana ng'at maloso environment mondo kibiro ni nadwa go ohala Kisumu kata nadwa go ohala Migori. Tayudo ka stima ntie, ndara ntie, nyaduka na chanya yawa. Ayudo ka mondo adhi akaw permit e county government en tich na yot kabisa. To once aseketo that business na kata opportunity cha, tibo neno ka chako ndiko ji to be jiti atie. Ji ok bibedo ni laro ni mondo giti e county kende. Gima timo marach e counties wa mang'eny en ni onge tich mamit timo kaka tich mar county. Onge tich mamit timo kaka tich mar county. Koro mano kende e tich ma ji neno nikech opportunities moko onge mang'eny. King'iyo counties madhi maber kaka mani neno wakwano ka. Na kawo example mar county mar Meru. Nikech ang'eyo ni Meru kacha gin gi production, gin gi dairy production kata weche mag chak, gik mag chak, gin gi weche mag kahawa magitimo. Koro ji ok ringa tani gidwa tiyo county. In fact, most people gi prefer ni gitimo wandgi kendgi kar mondo ndiki ni sadeko to chopo office to wuok. Nikech nitie circulation mar pesa madhi mbele. Kidwa ng'e ni county dhi maber, ng'i circulation mar pesa e county no. Kino ka county odwa tuo ahinya. To ng'e ni kanyo nigi wach. Nikech tij sirkal en mana mondo facilitate. Kose facilitate to ibo yudo ni itiyo gi private sector kata jo ohala gi meet development needs magi. Ok inyal employ jite. In losa conducive environment, ji obio chako ohala magidwa chako, gik machal kamano, tibodo ka gin koro gikaw ni jok mane dwa ndiko tich ka gitimo. To mana the same thing mane wacho. Nyaka ing'i weche mag factors of production. Nyaka ing'i factors of production. Kenya kae number 1 revenue makoro sirkal mamalo ma Kenya te. Enga weche mag agriculture service, gik moko ariyogo. Kase mulo agriculture gi service, nyiso ni kumora mora bede kati bed mane county. Nyaka ing'i ni weche mag agriculture ang'o miloso makata ka ng'ato biro wacho ni ero kora adwa donjo weche mag pur mondo alos pesa. Oyudo ka ndara ntie, kiseyudo cham ni cha to ng'weche ringo kaka wan e border. Ng'weche ringo to idhi kata Sirare kacha, Isbania kacha, ti uso gik mano ningi usko. Kata cham ni moro koseikore Kisumu kacha to ng'weche chiemo Busia border, idhi ti use. Wan gi nam. Ang'o ma investments mage ma wasetime blue economy. Nam cha is an untapped like resource mo kwa tigo kata kaka onego bed na tiyogo. Ineno, mar ariyo wacho ni service. I-develop service industry ni nade. Nyaka invest e weche mag puonj, ECD, ayeni mane kuma county government mulo weche mag ECD, mago nyaka invest. Nyaka make sure ni intie gi facilities mabere county kani. University, gik machal kamago mondo iyaw towns mondo bi osome. Mano bo konyo gi increasing revenue. To ka waketa ni pesa te ni kidonje county to county otuo, magi mora achiel kende man gi pesa e county no. Mama no county government. Ma emi neno ka timore kani. Nitie pressure mang'eny e county. Mondo county emo provide revenue. Token sustainable. Okwanyal mano ken planning maber kiuchumi. Ano sido kidonje gini to pod mana siaya ukanyo kata construction mar Dogoe Bridge. Namba 9 membe time mana gi Kenham en Kenya National Highways Authority billion madhi mana reyo. Igni gite koka nochakore higa mar 2021. Igni gite jo siaya nok ne ni gini onego ne te. Kusane magi wiya rajo. Trevor, yeni wan kaka jo siaya. We have done very well e gik moko kaka human capital development. Nikech kwano professors kata 50 ma Kenya ka. To madhi mana 18 kuom 50 go top 18 gin joma Asiaya. But the challenge mantie en gima niluongo ni politics and development. Nikech kata na wuona sebedo e gik ma waluongo ni kata Siaya Professionals Forum, wasebedo e migepe mopogore kata sectors mopogore including mag jo policy, governance, etc. But shida manyalo bet en ni kibiro gi idea maber to koro ji chako paro ni dwa chung governor. Ni wuodo sido chabe tinde okasre no bendo riek kabisa do bet gama ni obendo romo tok en ni be aromo nikech mama Eda Benose wacho ne yudhe ka wuono ni yudhe uromo unyalo bedo jotel koro kata ka romo no to bende onge wach but gima duong en ni value mane ma you are bringing to the table ma wantiere ni en value mane ma whoever you are kati bed miyo moro mantiere kacha welo kacha kati bed youth moro mantiere Misori kuma ai katibed persons with disability moro mantie Sidindi
to value mane minyalo capture mikel makony county. Mano e gima osechandowa kaka josiaya. Omiyo kata weche mag bridge ok ni josiaya ok ne emna ni luoro mar ni to kiwacho ni bridge ni dak walose kata ndiko barua ne chief officer gi director mar public works kata infrastructure ni to bridge moro nitie kamarach to namo mi ok lose. Ting'e ni koro gino be samoro ji nyalo will ni you are part of the all sovereign power cha. Kech teko te mar sirikar mar county no ni elweti ka ene mimi jogo thuolo no. Koro ng'enyne jopiny bende sometimes giluor nikech be nyalo kata mana orni guns ni in kori lokri ni ndiko barua ni mondo los bridge indiko kakanga. To king'iyo counties mamoko kaka chiemoro nadhi limosiep na moro Kasarani police station to ne koth chwe. Tayudo ka police station okethre ma pi is all over to within a short time to gima muoch mar choni luongo nango pipes mikete ndaragi or blow up, so the trash is overflowing in Ndara. Tingena kawa Simba tago agocho ne director of environment ma Nairobi county ka. Believe you me Trevor, within sa achiel jo county no se chopo Kasarani kanyo magi seng'iyo kuma shida nitie mane gise sort out. Masani for those ma odak Kasarani king'iyo kata kikale bathna tibedo ka tingni madongo dongo puro kanyo kendo they are redoing the whole tunnel mar trash ni nikech giwacho ni gini noger higni mang'eny mokalo. Koro capacity mar jo piny osehingo pipe manokit. Koro nyaka wagol maka mondo wachak waket moko madongo dongo manyien mantiere gi tajiditi motegno. To mano gima kidhi kaluo koni obed Migori kata kumiae obed Kisumu ni in kori ini penyo kakanga pesa mane ma in go madang los nwa godo bridge to giwil ni kawanyalo sumo rieko from everyone. Emomiyo wajanyiso wakata mana governors wa embrace gimilongo ni community town hall. Sama koro in gi gimoro midwa ni mondo pass ne jopiny luongo jopiny, not necessarily mar public participation purposes nikech mano be kitimo marach to wabro teri e court nikech itime marach nango to chik to wacho ni nyaka itime maber. But kar mondo idhi go siasa e liel kata itim gik development e gini ne arus luongo jopiny mondo bed kod gi piny. Piny gini an kaka nadwa bed governor magi gik manadwa ni mondo watim to wasetimo mogik ka to wasewinjo nyaka ywakruok magu uyuak kabisa to yuak nikech pesa ma national government for example is delayed poko biro no akai to ko biro to wadhi tieki to mano Trevor bro miyo kata jopiny horruok magi wach ni governor to tiyo to pok inyal dhi to or chief officers and the staff mantie ka chief officer ok nyal dhi to or directors kata jo county moko milongo ni ward administrators ka empower them mondo gibed gi thuolo mar go mbaka gi jopiny. That way nikech ingeni sometimes the national government will take advantage nikech ko neno kan nikech gibe gin Kenya ka gineno vitu kwa ground ka jigo ko ke social media to gineno a bridge moro nitiere kacha madware ni mondo walos to ng'ama nene to gosimo ne director mar Kenha ni to be useneno gimba josiaya wacho donge wanyalo take advantage tana bedo surprise ka tieko sometimes ni wamiyo kata mara rais bende teko ma I mean a lot of work nikech koro waore nyaka no dhi yaw chiro is not the responsibility mar rais nikoro odhi yaw bridge moro ni e kur gweng kunde ka is not his responsibility nikoro odhi yaw ndara mabe samoro okwane kata kitieko iwinjo wachno to otimre kamano nikech national government koro is taking advantage to pacify koko manyalo bete nikech at the national level to tij rais en mar national unity and also to spur development to nikech wasewacho wach mar dongruok gi siasa obedwa ni mondo yiere kendi sewinjo ka je wacho 2 term 1 term nyocho nyiso wabende jomoko wacho no term na winjo ko wacho nyoro bende Turkana kucha ni ama munasema ni no term to ando ka yie gi no term nikech katiba okosire but mano emomiyo koro rais take advantage gigo matimre kwa ground to ka governor nyalo take advantage kata gibedo gi toll free numbers maka gimoro timre maber to ji ioro message kacha ema kaka jok moko ma jotelo kaka Babu Owino, that is the mechanism magitiyogo gin gi nambni maka nitiere kakoth ochwe to nitiere bridge maka to kethre kata tunnel ma pi ok kale tigo picha ti oro kacha to within a short time there is a response team to magwa nini go picha mi oro kore kidwa manyi idwa yanyi idwa goyi ino sida ni inigo picha non had iore kanye tiore hazahu
which is not a good practice. Mana kwayo mondo jotendwa mantiere counties wa makaluo mondo embrace another alternative mechanism mar dongruok. Shilengini kuwadhi wachomo kumwadhi yiero. Jopiny kura ng'oma nyaka gikete maino ahinya ka gidhi yiero jotelo. Nikech iwacho gani se ogwang' to se gweno bende. An pile kan nyaka acho tanyiso ga jogo ni kiyiero jakuo to nyaka kwali. Kiyiero jalweny be nyaka kony. Koro gine me yiero. Tengeni jopiny be nyaka se nikech gin be magiketo jogi e kom. Ka giyiero jabeti ten mana Ibro beti. Aparo ni mara ajiwo ga jopiny pile ni nyaka wabed motang' kabisa gi jok ma wayiero. Nikech nitie jok ma siasa mitnegi moingo dongruok. Afadhali kikager kata chiro kuma intie nikech Trevor Chapinga. Afadhali daraja miwachogo joloralore piny kanyo kanyamulo nikech nokigona ombulu. Ineno? Kidwa yudo jatelo maber nyaka obed jatelo madongruok. Kuchopo ni ipimo siasa gi dongruok to samose yiere mobete komcha to dongruok emoketo okaw kipao ma otero mbele. Nikech kata obed ni ng'ato kogoni kura kata ogoni kura kata yiere kata okiyiere. Ka Nyasaye osetelo ni bedo jatelo nyaka itine jite. Koro idhi tiwe siasa chachien ting'e weche mag dongruok. Gima nyalo jiwo jopiny ogandawa. Joma ni ofisa minena weni Trevor. Kuchopo 2027 kiku yuaru kodgi. Keta ng'ato niya chunga ba gimisetimo. Tijni yot. Kik giwerni, kik gimielnu, kik gitim gimoro amora. Nyisa ni oyo mama, oyo baba. Nwami tich 2022? Ang'o misetimo? Wane 2027. Tiji nen ma job description tich mane timo. Koro dhedha ti chunga ti siema. Ni an kaka governor maru, kaka nuyiera echo. Asetiyo gi pesa maber. Nuneno hospital ne onge kase yawo yath ni e iye. An kaka women rep maru, nuyiera 2022, sani 2027. Tija gi docket mantiego e chiro asegera siemo ka gik masetimo enika. Nyithindo e marom kama masepuonjo. Nitie IT station na moro maseketo sani mano e siasa ma wadhi goyo. Kama koro sechope ni Trevor. No to bye. Kama koro kumia shida mageni. Kumia weche mageni. Ama maru gi nyameta. Ugure jini bye. Kuri konjo obio statements makonyo. Gimate mwacho ni en kindi siasa mabiro mbele mit. Kindi gi jopiny tichung' bath gi misetimo. Kindi jopiny bath misetimo. Kisetieko mano titieko gi Nyasache. Te kaka wayiero jotelo wa maber ka wadhi mbele. Hapa ni siasa moro mabe ji ne goyo ni wan gi dao moro malo kata kubed na atiyo tichoewa lakini ko luongi ji stage kata ane mamiel moingo jite. An makidwa ni mondo yanyi ni ng'ato tiketa kata tayanyo ni ng'ato. Mane ti orumo. Wainyore nikech weche mag uchumi sani e weche machando wa Kenya kae. Wanyalo beto studio kaka wanyiero tadieri makende. En ni gwenge ma waae mondo ng'ato obed kata gi 100 moro mondo kik onind kech. Oyudo omena ne moro odok ge ot godhiambo onge. To samoro kobed ma onge ni nikech in lazy kata ni in gi samoyo moro kiero tich. Tijno ni kanye. Ten tich jotelo maungo mondo yaw wang' mondo mi opportunities mondo bedie. Mondo ng'ato kik bed ni nyalo chiwo. Yani samoro Trevor gwengwa koni ng'ato nyalo chiwo gokinyi to nyaka godhiambo chunye chandore ni nyathine dhi chamang'. Fisa ni capitation dhi malo. Nyathini no rieko kadho tere university. Idwa chako chulo nang'o. Kata nyathini moro no temo watere koro e technical institutions. Nikech nyathi ka nyathini gi talanta mare kaka Nyasaye ochweye. To chunyi chandore ni odhi yudo gini kanyo. Nitie sama koro wachopo ni county governments wagi okoyawo opportunities mang'eny. Moko be samoro kita dhao matek makata ng'ato investor ne dwa biro mondo ger nunya factory ni moro to okonyal. Giwach mibadhi bende. Investor poko donjo podi kwae pesa moro. Investor kose donjo to podi penye ni in investor in ja one term two term no term kose nang'ono kapok wadhi mbele. In investor
inibiro gi Kevin mano kwanya ye investment ni Kevin no go Kevin no asepime okane kuuyo ga maber kora fadhali jopiny kech kage to invest kidia ukani yedhe hospital to invest to kikbi nikech gipinga mago etelo mokwadwa sani jopiny ngato kikuondwa ngama nwasemiyo tich nitiyo agino yo nyise sani kikidhi mabor be kikiwuok kanyogo rengo ni emiel kata niwer siema gimisetimo kato wakaw marking scheme wakaw marking book ne 8 wanyisi ni Trevor iwacho ni gero classroom adi we wadhi ang'ago simu gwengu kata penjo ni class mogero to chal nade to nogere gi pesa di to nitie mibadhi iye kanyo to kitimo tich maber to tiji luya lewa onge wach ichaki yiera ini chaki dhia mbele osideni ne nange wach mar yiero mar siasa mabiro ni definitely kendo kamane kaka odhi timre mokwongo wach mar tingo bat onge macha orumo sani en mana in jogo kura gi Nyasachi wach mar jakom ing'eni jakom koro siasa muri nyiso waga dongwe kaka wan watimo ga wadhi konyo jakom malo jakom dwaro malo kacha tek wan weuru mo dongu zenge kaka watimo tingeni wan to kose nyiso ni jakom tingeni koro chunye wa maka ni nyaka wasire maki wacho ni dhi konyo jakom tibe wakonyi kae Trevor mano sani Nyasaye no setieko omiyo jakom mangi wuondwa piny kacha obed Migori obed Kisumu obed Siaya obed Homa Bay ni dhi konyo jakom mano onge omiyo sani en in jogo kura gi Nyasachi number 1 to mari gi jokura ni en number 2 ma en tich misetiyo ne jopiny kaka Sheila wachono to en nikech wang'eyo ni katiba bendo miyowa functions moripo bed ni governor gi langi tiyo e county kacha kato bedo ni ntiere meandering moko matimre gi national government kaka kuro projects mani somo mag Siaya kama in a way kalo king'iyo broad based government to gikonyo nikech ultimately kata ka Rais Ruto osedhi to stadium ma Siaya okobitingo no dhigo jo Ust Mabondo okobitingo no dhigo koro mago bende gin gigo ma nyalo konyo jopiny Referral Hospital ma Kisumu mokete billions of shillings okobitingo no dhigo kuma no nyiso ano aecha omiyo mago gin gigo ma bende nyaka sir but governor ultimately nyaka ng'e ni bang'e en owuon obro chopo time manyako nyis jopiny ni to pesa mano ai county through on source revenue taxes mane ne ji chulo ka usuru mane jopiny chulo osetiyo tich machal nadi nikech gwenge wa makaluo nitiere kata ndache ma perennially giricho garicha kamano weche mag serikali saidia ma Kisumu county joga dhi penjo jonyakach biro penjo gavana margi ni ang'ono misetime through disaster response fund ma intiere gode county kacha mamacha ten pesa mok national government biro konyie unless in agreement ma county assembly ema pitisha but budget mar emergency nitiere county ma Kisumu jo gibiro penji ni to ang'ono misetime mar mondo ikonywa kama yudhe dhi penjo governors kech sani to ginindo makata mana voters mass voter registration madhi mbele ni be okine ka gin very active nikech giwacho ni our time is coming Trevor time cha dhi chopo to rowere ka dhi wuok in a way madhi buogo ji kendo gibiro wacho ni waseneno kwa somo to uno okwaneka wawinjre kudu omiyo kura midhi gocha en kura madhi golo jok moko to jok manigi maono innovative leadership ka Trevor Ombija gini gi lang gi ema wang ni koro dhi donjo space kacha tingeni dhi buogo ji kabisa nikech koro en in gi tiji misetiyo kata tiji miwacho ni seng'iyo kaka governor osetiyo kata MP mare kata women rep kata MCA to kosemoro jopiny mabang'e tiwacho ni wan gi alternative marwa to alternative ni gima dek madhi timre gimara dek en accountability keto serikal tesre mano gima kata jogo midhi year 2027 will not run away from kata manosiepewa masani dhi edebe okwa biling ka gik moko dhi marach ni mibadhi kia ikwalo pesa kia itimri nadi forgery matimre wabro kwerogi kendo jopiny kaka ne waneno higa mokalo cha that force and that spirit is going to triple several times kata mana jogo miparo ni e county nok nyal loso sani gidhi chako loso kendo serikali dhi ketesre e yo makare ero kamano Sheila wach miwago mogik kakoro watieko sakoro mawango an wach manyalo wacho mogik Trevor en ni oningo waendelea mana keto sirkal mamalo tesre kaka waketo sirkal mag county tesre nikech weche mag devolution nitie gik ma
county governments kende manyalo timo. To nitie sectors moko ma ka okiketo county government tesre to wan wawuon wanyalo hinyore. Nitie direct impact. Achiel kuomgi en weche mag thieth. Nitie county hospitals ma sama wuoyeni kiwuok idhiye to en mana Panadol ma kata glove kidwaro gloves ma irwako arwaka ma nas rwako ni inyisi ni dhi nyiewo oko. Mago gik ma jopiny nyaka ng'e ni mano is not okay. Mano is not okay. Kar mondo wabed pile pile ni en convoys to jidhi rally to jitimango, afadhali wabed gi telo mabro ng'iyo ni owe adieri basic things, weche mag health, weche mag pur, magik ma county government ema neno. Nyaka gi invest thoroughly in weche mag health, weche mag agriculture mondo kony mondo dongruok cha obede. Mar ariyo, county governments okochuno ni gin giwuon ema nyaka koro ni gi solve problems te. Ni koro gin Nyasaye moro ma koro kila problem ma in go bedi. Gima county governments onego bed ni ginyalo attract private sector mondo konygi gi weche mag tich kaka nawacho cha. Kuri bed county government ma hostile. Bet county government mong'e loso osiep. Magi moro ko bet ineno ko nyalo mobilize luong koni gi kocha. Nikech adieri makende en wach mar bedo broad based gi sirkal mamalo ni oumo duk mang'eny kabisa e county governments moko. Okonyogi kabisa. Nikech ka dok sirkal mamalo nitie ndara ma koro dwa ongego. Chirni mineno kigero mang'eny e gwengwa gi ng'eny gi county governments go dok ogerogi. Koro umo duk mang'eny kabisa. Mamano be en gima ber to lakini jopiny oningo nyisgi maber ni oyo ndara ma koro ichung'e ni kik wuondi. Yes, en broad based ni notime gi sirkal mamalo. Pod inuano ni pesa mar county cha to ni kare. Ka okamano Trevor, wach mogik ang'eni Christmas biro, an gi jogwengwa, antie gi osiepa moro ni okeke kwasa. Ene piny. Okeke kwasa ene piny maka ler nyatike wakocha kendo owinjo. Mane ng'ati manie ground. Manie ground. An gi osiepa moko be uriri kacha obet ne winjo twak mamit. Gi suna gini. Agone gi ni Merry Christmas, Nyasaye ochung' kodgi gi oganda waduto te ma Migori gi county state te ma Kaluo. Kawuono ne olor wach mag Piny Luo Festival Migori County marwa. To aparo ni wan kaka joluo wakawa time wakendwa mar ng'eyo ni mit mar siasa en siasa madongruok. Mane siasa mamit. Ok mar dhok mamit. En mana siasa madongruok. Nero kamano. Mane kama weche ndu moro mar buch jopiny. Ibida uru. Ang penya to kara ini timago. Josiang ne penya to kara ipango kodo nago. To kara. Kara uru bus baba. Ero kamano Trevor. Mokwongo ero kamano ne Royal Media osebedo very kind this year. Ko luongo wa kendo luonga biro kae kata Ramogi kae. Jotendu te Nyasaye mondo gwedhu. Kendo jowinjo wate kuonde mauntiere duto te counties wa ma Kaluo Nyasaye mondo gwedhu gi family ute ka wadhi Christmas kama obed gi Christmas mang'won. To kwayo na maduong' kabisa en ni kik iriemb nyamburko ka wi ok liw kendo wangi ni ok nen maber. Kech neno ka sani apaya ok beyo kendo wawito ngima mar osiepe wa gi jo family wa mang'eny kabisa. Ka in state ma ok inyal dhi nyamburko maber nikech ise pigia mwili yako pole gone dendi mos to wewe nyamburko eninde ye kati luongo osiepni moro kati kao namba na mondo iona simu nyisa nosido anka urna ng'ato mondo bio manikech wadwari 2026 kaka intiere no mondo wakonyre gi Rais William Ruto gi governors wa tetete kuonde ma gintie mondo wager Kenya ni kaluwore gi challenges ma wasedhi samoro fuko be onge kata gi gimoro. 2026 walamo Nyasaye mondo miwa thuolo mondo konywa mondo at least productivity odhi malo wakite gimoro e ofuko wa. Nyasaye mondo gwedhu bed gi higa manyien maler kendo ng'wono mar Ruoth Nyasaye mondo taw gi families. Ero kamano ahinya. Wacho maler ahinya. Shilo Lang jalonye weche mag uchumi to gi Kevin Osido jalonye weche mag telo. Mane kama weche ndu moro mar buch jopiny. Wono wacho pile ni wan joka ma watemo mana wacho ni weche matimore mondo ka sa oromo to teku koren maru. Une makoro dhi yiero. Wono wacho pile ni wan gi mwaero en mana dongruok maonge gi dondruok. To kuonde ma jomibadhi nitiere penjri ane kaka janyuol. Ranyisi mane midhi nyiso nyathini seche midhi yiero jakuo kata jalweny kata jamibadhi. Mane kama weche ndu moro buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocham pesa. Unini maber jopiny.
Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.